ohala. Jolony pur makelo ohala ochako chenro mar puonjo jopur yore mag pur makare kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori pod dhi medo bedo kod medo ndiko jolony gi mamoko maromo 140 e tielo mar ariyo mondo chwal chenro ma kamano. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler ewi wachno. Jolony gergo mag pur marolo bende ong'ere kaka agripreneurs ma ochako tich ayanga mar chiwo ne jopur kaachiel kod jopith puonj e yore makare mag pur kod pith e kaunti ma Migori. Koro chako tich e Ward 20 kod Ward 30 e kaunti ma Migori mangima. Kaunti ma Migori pod dhi ndiko kendo maromo jolony gi 140 madhi tiyo ward mamoko 20 ma odong' e bwo chenro mar siro kod piny owacho mamalo rogo mamoko e piny Kenya. Wageno ni Migori County dhi bedo gi chiemo moromo ka joge te owuok kendo tiyo. Gin joma osetiegore, ma jomoko nigi degree, jomoko nigi diploma. Technology manitiere, wantiere gi skills, kendo the mentorship program ma idhi tim bende dhi medowa wabedo gi lony manyasani. Wayudo kinde mar ndiko vijende 140 e kinde masani. Bang' higa achiel wachak wandiko 140. E kaunti ma Migori jolony gi e yorego mar pur mar ohala dhi keto mainogi e yore pur kod pith abich ma oting'o pur mar rabolo, nyanya, pith mar dhok chak, pith mar kich kaachiel kod pith mar gwen. Tijwa en miyo extension services gi gik mutimo. Osemiwa value chains actors abich, wan gi rabolo, wan gi kich, wan gi gwen, wan gi dairy, dhok mag chak, to wan gi nyanya be. Jopur wakwayo ni mondo kwabiro konyou rwaka nikech osesidhwa gi gavana wa. Japur ka japur dhi yiero gimowinjo kodwa notim e value chain abich momiye ka. Koro en modhi nyisowa ni to pek mane monene to kaka onyalo improve. Kaka wan koro wawacho ni wadhi timo negi extension work, wadhi puonjogi. Gavana ma Migori Chile Yako mane oriko wuoye kinde mar chaka yanga chendoni ne wan dhi konyo mokalo e ting'o malo yore mag pur e kaunti ma Migori. En mor marwa nikech jopur mapok noyudo ng'eyo kata lony mar pur masani bro yudo ka rawere magi machuo gi nyiri mane kindgi kanyo motiegore biro konyore kodgi mondo ging'e yor mar pur masani kendo yor mar tiyo gi gik mopidhi kata mo opurgo mondo manyonge mang'eny onwang're obedi. Ochilo wacho ni kaunti ma Migori osebedo kod nok mar jolony manyalo puonjo jopur e kor gwenge ka bende koro entie kod adieri ni kwetho bende nyaka sani koro dhi e kor gwenge mar puonjo jopur dhi konyo jopur e ting'o malo nweng'o margi. Wang'eyo ni kaunti marwa mar Migori en kaunti mapur. Ka wapur ahinya to wanyalo pidho jo Kenya kendo wanyalo pidho counties majirani gi. Omiyo sirikal marwa oketo maina ahinya, oketo tekrene mang'eny gi lony ne te duto temo kata choro ber ne jopur to gi jotich manyalo tiyo kanyakla gi pur. Piny owacho mar kaunti ma Migori wanye gi keto kenge makare mane kaunti ma Migori koro nyuolo chiemo moromo. Nyocha wapogo kodhi kendo wabro medo pogo, to kendo wadwaro ni pur ma Migori koro ae pur mani puro manyachon cha otime yo molony manweng'o ng'enye, otime yo molony ma yo mopurgo ok bed pek kata garama. E kaunti ma Migori mangima nitie jopur ma osendikore maromo 175 ma bende koro jolony gi dhi puonjo. Jojuma, Ramogi TV.